Erokamano kuom keto Ramogi ka wachako ni weche mahinyo chuny ni jarit mar Raila Odinga ma bende osebedo kode kuom higni mathoth George Oduor owito ngimane. Ripot yango ni George nowito ngimane ka oyudo thieth e osiptal ma Nairobi West, Nairobi ka, kama osebedo ka itemo timne resruok bang' bedo matuo. Nonro lero kaka George osebedo ka chiwo arita ne Raila Odinga chakre higa mar 90 kendo tho mare omako kweth moteno Raila Odinga kod buok. Jachiw wach e lo ODM Philip Etale nondiko e mbui kanyiso buok mare. Jakom duol mar Nuclear Eric Omondi Anyanga bende nonyiso kuyo ewi tho mar George mowacho ni osebedo osiepne kuom thuolo malach. MCA ma Kileleshwa Robert Alai bende en achiel kuom jotelo manochwalo ote magi mag lit ewi tho mar George Oduor. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa ler mar wachni. Ramogi abiro ni achiel kachiel ka ok e osuptal ma the Nairobi West mano e kar chung' od bura ma Lang'ata kuma odhiambo ma kawuono piny luo obedo kod kuyo malit mokalo kaluwore kod tho mar jalno mosebedo jarit kendo osiep migosi Raila Amolo Odinga kuom thuolo mang'eny mahawo 30 kama ka en kod migosi Raila Amolo Odinga. Kendo odhiambo ma kawuono ripot mochopo en ni owito ngimane kaa bang' bedo kaa kuom thuolo maromo jumbe 3. Inyalo paro ni George Oduor en jalno mosebedo machiegni kod migosi Odinga kaka jarit mare kendo en jalno ma dhano paro kaka ng'atno mosebedo machiegni kode ahinya kaka jarit mare kendo nyasi mogik ma onene mogik ka en kod migosi Odinga en mana mane obedo e kaunti ma Kisii wige moko 3 kata dwe achiel mokalo e lap ma Gusii kuma ne nitie tugo mane dhi nyime kono kanyo e nyasi mane migosi George Oduor mogik kendo bang' kanyo kane obiro to obedo kod tuo matin to nokete e osiptal ka noyude thieth. To en gino momako dho oganda ahinya nikech kaka pile wang'eyo ni ng'ato kodhi e osiptal to en kwayo ni onya tony kendo owuok e yo makare to mare ni ne gikone ochopo ka kendo owito ngimane. Moko kuom jotelo mosebiro ka kaluwore kod tho mar George Oduor en kaka jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna. Wang'a bende nogwelo ka seneta ma Kilifi Stewart Mazayo e kind jotelo mamoko mochopo ka mar chuo wang'gi e ringre George ma bende osebedo jarit kendo ng'atno machiegni kod migosi Raila Amolo Odinga kuom thuolo mogwaro mahawo higni 30 kama. Ye sani wan ka kendo waneno ka moko kuom anyuola osiepe mayande ong'iyo kod George kendo puoye kaka jalno mayande ochiwre kod chunye duto maneno ni kinde duto migosi Odinga orit makare kendo obedo maber kendo ong'iye malong'o ma onge gima nya time. Giwacho ni piny Kenya kaachiel kod oganda onagi olalo jalno mayande ochiwre kendo chunye duto kendo en jalno manyocha onge kod weche mang'eny kod jopiny. En tije nyocha en aneno ni migosi Odinga obedo e yo makare kendo onge gima ohime kata matin. Chenro duto wang'eyo ni kiny oyo maling'ling' ni migosi Odinga kaachiel kod min ode Ida Odinga biro chopo ka kiny ma neno kaka inya koro go okang' mar neno kaka samoro inya gol ringre eka kitero kama chielo kuma ibiro kane nyakwar Ramogi. Mano e gima timore odhiambo ma kawuono kendo en kuyo makende kwakwayo anyuola kaachiel kod familia ni gibed kod hocho makende e kinde masani. Kaka kamano nyakwar Ramogi, yiena mondo aduoki e studio achiel kachiel kowuok the Nairobi West Hospital mano e kar chung' od bura ma Lang'ata odhiambo ma kawuono. Erokamano Wenga, watimo mos ahinya ne familia. Naneno ka Mheshimiwa Duma Owuor mano jaod bura ma Nyakach bende ooro ote mage mag kuyo kowacho ni George Oduor en ng'ama osebedo e lweny mar demokrasia higni mang'eny kendo gisetiyo kode kanyachiel. Otimo mos ahinya ne familia mar George Oduor to gi familia mar Raila Amolo Odinga kuom wito jarit mare. Aneno ka Dipo Kuome mano jaod bura ma Karachuonyo bende ooro ote mage mek kuyo kowacho ni gilemo pile mondo mi Nyasaye omigi kwe. Kwadhi